Hallelujah. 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 Oh, praise God. Praise God. Praise God. Back in a second. Hallelujah. Hallelujah. Waka fulo ni gobiambo moda akwai moni luongo ng'ato ka ng'ato manitie machiegni whether ach koth moro to chwe an gi wach monego wach kodu ka in e laini sani kaka neno Oscar inyisa ni ka sound is okay, the vision is okay. Ka there is too much noise, then I will cancel it. Just let me know. Mark Bakamelai, watch from Vika, Kamano. Koth chweka, tadwana muna wokodu guti no sani. Na, adwana muna wokodu guti no sani, Nyasaye seketo wach moro kuoma, mondo guti no sani. Koro kaini laini tinyisa, kapo nono ni sound racha, nya kuinjire maber, tanyalo chure mbele, mondo wanere banka koth nitie. Koro ndikna gimoro kanyo mondo inyisa, kabe iwinja maber, kabe iwinja if the sound is okay, the sound is clear, and the vision's perception is okay. Yes, Linda Wino is online right now. I'm seeing you. Glory to God, glory to God, glory to God. Godwin Saka, awinji maratari, aneni kanyo. Lunga ng'ato mantie machiegni, abiro wuoyo kodi kata unji ariyo kata unji adeko kabedeo, nikech Nyasaye osemiya wach mondo alos kodi gotieno sani. Mwadwa wuoyo, muma wacho ni biuru wapor ka wach ka achiel mondo wane kaka timbe wa obet. Biuru wapor wach ka achiel mondo wane kaka timbe wa obet. Yes, koro iwinjo ka sound bell. To bell. Greetings, Saka. Thank you for greeting me. It is accepted. Okay, the sound, it is raining here, so I thought maybe if it is too much, then I can cancel, but I want to go ahead to present the gospel. Rakawuno, adwana yalo gi Dholuo, manaka kana sebe do kanyi so, ni adwana yalo gi Dholuo, ta yalo gi keso, ta wuyo gi dhoro, ta timu gigik kakobet. Samoro be wanyalo wer, samoro be wanyalo pama, samoro be wanyalo yala. Kamano, Daniel Ndonja, loud and clear. Daniel, where are you from? Just let me know, because I'm speaking in Greek. I'm speaking in Greek. Yes. Hallelujah. Stephen Obonyo is online. Kain Koda, Mark Dennis. Mark Dennis, thank you. Duncan Ouma, thank you. Hallelujah. I see you're coming in a great number. And I'm excited. Like I said before, it is raining, but I'm going to present in a brief way. I'm going to present the gospel in its entirety. So please stay tuned.
I don't know when the light will go on, but I'm going to go to the right away. Daniel is from Mombasa, Pwani. I will come to Mombasa. Immediately the lockdown is lifted and everything comes to normal. I will come. Christoph Oreri. Yes, Oreri, thank you for coming in. So, Kawuno, Adwana Som Kodi, the window mana, Ruovi, Marareo, Madongo Berio, Chakrema Tindo, Dek, Adi Som Machek, Wawacheke Songo, Ruovi, 2 Kings, chapter 7, from verses 3. Wafalme wa pili, haya kubwa, mlango wa kubwa ni 7, haya ndogo ni 3. That is what we are going to read today. Hallelujah, glory to God. Muma wachani ya gira tili, the King James. Toneni tiyo doho angwen manobedo e kar rangach. Kendo negiluwo ng'ato gi ng'ato. Marango wabedo ka nyaka watho. Kawawacho wanadonji e dala to kech nitie dala kanyo. Kendo wanatho bende. Ber wathi mondo wagore e lwet oganda mar Joshua. Kagira mangima wanabed mangima. To kaginego wa tho ema wanatho. Johannes erokamano kubiro gi ng'at machielo wasom kendo Jokolosai ming'eyo gi wi 2:14 norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mane mon kodwa nogolo oko wachno kendo nogure e musalaba nomayo joloch kod joteko lwenje kendo nomiyo gi wichkuot ka nomiyo ji oneno ratiro ni oseloyo gi chuth e musalaba. Pakoi Nyasaye manitie, Nyasach Nyiseche, Jehova mar muma, Nyasach singruok, Sach Ibrahim, Isaka gi Jakobo kod Nyasacha kama koro antie sanini. Apakoi kinda godiro kamano duogo dogni weche te e nying Yesu Kristo Ruoth. Kawuono adwa wuoyo kuom weche moko mabete tek matin. Weche moko mabete tek matin. Muma wacho ni ne nitie jodhoho moko to negin 4, namba 4 negin 4 to jodhoho gi ne joma piny no osejwango wegi. Jodhoho joma richo maonge gi sura makara king'iye to kinyal gombe jadhoho to negidong oko, negidong gi nokodewgi. Jadhoho kabisa madhoho chamo chalo gi janeko. Janeko ok go kura, janeko ok be janeko kata tuo knegi ni gima tuo dwaro kuome onge kata jali ok yudi ni kango wigi rach wiche dhano. Jogi be suchgi no kethore, lwetgi ochot to wang'gi okethore to umgi ong'adore to gin joma gala manogol oko mondo kik dak kod ji to nogike sa makoro negi penjore kendegi. Kawuono kama wantieni ji mang'eny ok penjre penj mang'eny. Ok gipenjre. Abro mi topic lenga pod asete ami introduction mondo mi topic mondo diki mondo iwinj wachne gi tiende gi kukune. Jogi nodak oko ok mumok wachne ne gidak ndaladi to ne gisedak bang' ndalo moko magidake oko nigeche ohinga mar Samaria no chiel motegno ka jasiguni oko kod weche mag network kiang'ogi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eroseduogo. Muma wacho ni joge nobedo oko, and the walls, the Samaria was besieged. No genge mordine matek nyaka Elisa janabi ne ok jaluok lockdown mobedo gi curfew motimore marach to kech ne nitie. Sama nena wuyo korini kech nitie, lockdown
nitie, curfew nitie. Ji mang'eny sani yani winjo ndalo moro mokalo ka bako moro notedo kite Mombasa history joma ndik bago mondo chiemoro jomoko som ema onge notedo kidi moteda teda kidi ka nyithindo rombe kod ywak ba kech manoloyo macha ne en kech magik maonge gi value ema koro ne uso kech magik maonge gi value wach madwa wuoye en Nyasaye maloko gimarach mabedo maber Nyasaye majalok gik moko maricho mabet maber kata indik niya Nyasaye matiyo gi gik manyap mondo kurgo wi gik matek joma tek te nonindo ne ok ginyal wuok kata kor ok nyal konyo kor ma koro wuok Elisa mondo owuoyo ka dhano osecham kanye mokwongo cham ye dhano mokwongo ka dhako moro ma wiye ofuwo to gi dhako ma wiye riek achiel wuondo nyawadgi ma wiye nindo ka wi Freya mar ndiga ni wacham nyathini to yie ange bang'o nyathi to ka koro gik mare to kawo to pando koro ywak karaoyi kamochom koro onge kata kawuono nitie joma ywak karaoyi ma kata ne gi jolemo ginyalo dhieri giywak karaoche gichalo joma ni ok lem sama koro wagike ni nitie jomoko ma koro seweyo Nyasaye ka giparo ni nitie joma ne lemo gi ok gilem nikech giywak karaoyi giywak ka joma onge gi laini giywak ka joma onge chia gionge gi chia mar waro kigeni waro kene gi chia ne waler nie kamoro kanyo ne muma wacho ni jogi ne gin jodhoho joma nowe joma nodiwo kawuono nitiere ji madwa wuoyo go ni kati leo mi leo oko mi diwo mi wacho ni in nyako marach leo to certificate to in gi lweti mang'ama nyalo nyuomi onge chuo gwei kabisidi dwe achiel gi wei moko sani nitie joma osengoro wang'gi e ode obiro ka ng'at mobiro ni owuoro no japlan marigo gotieno obiro tango wuok sa 11 kogwen to mondo kikone ni baby nyoma to seringo wei kata neno mna dho kuomi ma ino kene nikech nitie jomoko be nyalo bedo ni timogo uchumba to nyathini no mano dho kuomi ratengi no dho kuomi mi loki mi los ne nyaka suchi to kata debe ni rach makata kiyo ma jawuondi ji ber kiyo no king'iyo to kiyo no kodi ni rach maonge ng'ama nyalo nyuomi mi ywagi kiyo mi lok lewni ariyo adek kapok iwuok oko makani rwak sikat ok donj kodi kirwak long to ok donj kodi koro ka tiendi moko sama rwako long ko ka tiendi oberore kochomo kodi ni rwak sikat ichalo pol morwake ne nanga mi wach ni ini diwo ini leo mi bedo makech makara nyaka jo mitiyogo ong'e ni kech nikech kech kiwacho niya ni rache mami leo idiwo ka jadhoho oko joma kech in go kech maduong' mar nyombo jadala utindo kidwa dhi e yo moro maber kendo in lockdown ne otimo ni maber mutino ni e piny Nairobi Mombasa ka achiel koda loka kama intieno miwacho ni basi wagogi ni mende dhi kasungore ne gin gi chuo koro ginyalie nikech to rache motimo na lockdown kawuono adwa na wuok kodi ni kata debed ni nitie gik ming'eyo matimo ni lockdown mopogore gi lockdown mane timore Samaria ni nitie Nyasaye manyalo loko gima rach mabed gima ber Nyasaye manyalo kawo gik mojwang' maricho ma ji ne kati bed ng'ama jadhier ma in chien midhi duka mudho ng'iewo gimo tipenjo mana ka un gi welo ni in gi lockdown mar dhier matinde alot kata kichomo tiwinjo ka alot nwere dachi nitie Nyasaye moro madwa wuoyo kuome sani godhiambo manyalo kawo gik maricho to loko gik maber mawacho ni jodhogi ne gin ji ang'wen to giwuoyo kendgi ne kata karach ni do imi wuoyo go wuo kode kik iwuo kode kichomo mo nikech mo to biro miyo wang'i biro lokore ka chapat mawang'o wang' kik iwuo kode kichomo lewni moko maricho maweyo ji duge wuo kode kikone niya mae sura ma Nyasaye nomiya ok abi weyi adwaro mondo in suchani in ma Nyasaye dwa tiyo go kodi kata kaka rateng' machalo maka kata
nyakwar machalo nyanya kata nyadundo mangienore ka ratieng to kata chwe machalo nguru ma ji dwaro joma silim gimoro amora matimore kuomi marach magore ataro magik midwaro Nyasaye nigi teko nigi yo ka nguru noyudo jakwath manodhi kocha manolewa nguru noyudo jakwath nguru makwa ito to ang'o momiyo kdang'i iyud gimoro kawuono ka Nyasaye loko gimoro marach mondo bed gima ber we dang nigi certificate lweti kiyuak gi certificate lweti manochiw school fees nito gimiyudi go tich otami Nyasaye nitie manyalo yawni yore yo kata odinore kata county office odinore nitie jomoko kanyo manokwongo manodonjo kanyo gi basoya gi weche machalo nade in Nyasaye nitie manyalo kalo kodi yo kata ochako mana kodi ka jaywecho kata ochako mana kodi ka watchman en Nyasaye manyalo timo gima ok ni par mondo gino bed gima ber mawacho niya jodhoho ang'wen nobedo kata cha ka girito ang'o giwacho kendgi ni yawa kaba wabedo ni en asara lilo ka wadhi inyalego to kwadonjo kucho to kech nitiere jachien moro minyalo ng'eyo miwacho ni kacha to entie be momiyo Yesu nowalamo nopuonjo jopuonjre ne kawacho ni ulam kama wono ma polo nyingi mondo luoro gimidwa timre piny kaka timore polo miwatinende chiemo batinende wenwa rito kikiterwa kar tem kata ing'e mani nitie kamoro ma jachien nitie mondo kikidhiye kaka jodhogi nodagi ni kacha to wang'eyo kech ma kacha wang'eyo en kech ma nyaka chethakuru nigi nego nyaka wipunda nigi nengo nyaka dhano nyose the first cannibalism was practiced in that place that was the first recorded cannibalism manokwongo chakore to nitie Nyasaye maloko gik maricho bedo gik mabeyo ne we chari we timo gik moko kiloso go chichi we gimoro ni yi kanyo ma Nyasaye nochweyo ma wacho ni chal kode gima ni yi ma chal kode no makata dho no ketho joge to nitie gima ni joge mane chal gi Nyasaye makata kagino kata ka message mane yude wangi gi umgi gi tiendegi gi lwetegi no pogore ne ji kendo ji ne nyalo wuoro ni mano to giwacha to gigomba ka kendgi to wach mane Nyasaye ochwe egi miwacho ni likeness and image cha no dhi orumu ka giromo ni to gi kiss each other ochalo ng'uono mama wacho ni ng'uono kod kech orome dhodwa magi mosore kaka jogi kani giwuoyo to ng'ani wacho ni gimi wacho nadieri wachak wuoth wadhi kanye wadhi e kambi mirito gi bunde wadhi e kambi mirito kod mbom wadhi e kambi mirito kod uniform wadhi kanye wadhi e kama kech nitie to kwadhiye adwa na wach niya ni kata kanitie wach moro kata kanyo chirito interview to teach manyochiri to teach tiwinjo ka certificate ni okoromo certificate ni ngori gdhoho nigeti di kato be dimo gol kato be dimo lo momedi mano dho maduong mok yaw dot mora to Nyasaye nitie manotiyo gi jodhoka manyalo golo dimo gol mochako dimo medi mochako kanyo modhi si onyalo wiro gima rach mabed gima ber hallelujah duonge pak Geloyo ge teko dog de Yesu ja Nazareth. Be winjo wacho no. Mama wacho. Nina giwuoyo. Gimoni go we kuomi en gima Nyasaye no chwe kuomi machalo kitecha. Ok dho. We wuoyo kuom tuoni ne wacho ni seto. Mai gima biro negi. Me mi gino batiso me wacho ni gino biro nega. Ichiwori enyim tho me wacho ni manega kabisa. Ne wawachi ni kato yudi mana ni in gi tuo kata in mana go kimi moketho pachi to seketho suchi kata in mana gi corona kata in mana gi ulcers kata in mana gi cancer Nyasaye ni pie manyalo golo gima rach maket gima ber to jogi kano chako wuoth koro winjra ono apako Yesu ono osana ja Nazareth iluogo ni jateko gala Jehova Nyasaye to gala kiti utamung'eyo kata jawuoyi temo mondo many kiti gi wero ginyalo yude yo malong'o jomoko temo mondo many kiti gi kandho ginyalo yude malong'o jomoko temo mondo many kiti gi busombo ginyalo yude malong'o jomoko temo mondo many kiti nyaka gi tik mopidhi onyalo yudo gala
Nyasaye no eno gala winjo teko ne kawuono eno koluyo madane moloso loso yore wuon to joko wacho ni wapiyo to kae to Nyasaye miluongo ni Jehova kano winja ni jogi osewuoyo gi gima nochwe kuomgi no winjo ni jogo osewuoyo gi gima nochwe kuomgi to Jehova noloko tielo machwe tutu to gokumbo bolokore modolore to gi wang' kod mopore to gi wang' madho ketho magolo pi ne joka tiendegi nochako mor kamiruti gibiro ka gitalo faras nitie Nyasaye manyalo riembo ni ji e kambi eno nyalo riembo tuo nyaka ma tuo motamo laboratory otamo jo laboratory maga kanto chako tamo laboratory motere miluongo ni Nairobi Hospital otamo laboratory ma London kata ma America nyaka pinje duto otamo eno nyalo donjo muti Nyasaye no nyalo donjo muti. He can work with anything to transform it to be something. Mano Nyasaye mang'eyo godhiambo sani ene Nyasaye mang'eyo iwinjo chiemo no lokore karingo kaka faras obiro mochalo gige lweny matindo losi makawuono moko maringe rel ka wiya wil gi nyingi matin negibiro kaka go Nyasaye ogolo gigene e barak mare lweny kodhi support joma yom joma dendgi dung joma okethore joma tow kawuono kata in dak mane od luma onge sitima manyaka okoa jasi otamore kowi manyaka mobi kiango be otamore mobi kawuono nitie Nyasaye manyalo timo ni ono ina dwaro wuotho kodi kanyachiel maka lockdown ni rumo to Nyasaye moma Nyasaye singruok ogo kodi ono ni rip apako Yesu kajova du pak giloyo ginyalo giteko odoge neno nyaka chiemo no Nyasaye no tiyo gi tiende joka majok mane tek mano tamo ji wuoke oko nyaka janabi no podo negi no tamo ji wuok oko ne wacho ni tho joge se loso no ji giseloso nwa ji ne uru kaka jogi oloso nwa jo asibu biro ng'ato ka ng'ato nowacho ni to tienda in ang'o mana asechamo na tuoni dong gimoro ka asechamo to loso misuli ma ne tinga tera kama nyalo tera mapiyo ji noringo mowe kambi ma chiemo nodong jodhoho ka jodhoha ng'ama nigi tuo marach malandore e piny tuo mar kuong nitie tuo ma jomoko wacho ni ma tuo na mar tiyo moro be wacho ni ma tuo na mar choto macha jodoke ni tuo mar kuong Nyasaye okawo tuo mar kuong otiyo godo ma jogi chiemo moyieng mokawo lewni morwako moluokore mowacho ni bas jowadwa kata joka nochayowa to ne wawinjo ng'wono moro jarwa monyochuero awinjo ng'wono kang'iyo batata awinjo ng'wono kang'iyo chien kuma ae tayudo ng'wono jogi nowacho ni wayudo ng'wono ma Nyasaye kata joka noriembo wa kambi mondo wacho ni wadhi watho wabiro miyo negi ji tuo e kambi wadhi mondo to ne giwacho ni wadhi wanyisi joka gimotimore mondo kor mar Nyasaye manowuoyo chopi muma wacho niya Kolosai ni norucho oko ketho manodonjnwago jogi noruch oko gimomiyo noriembgi e kambi noruchore within and twinkling of an eye kaka wang'a diemore kaka in fact samoro noriembgi gi jodin noriembogi nyawadwa wanuoni e wach moro inyalo bedo niya ni ndaloni in kata ng'ama godi sime onge gi sadaka ni norem kata ng'ama nyalo limi onge ichandori miyo kichal kata ng'ama ni lemo gi jomoko ichandori malich in kod weche madongo momaki ma jayalo ka ti wodi richo ni ne moyalo iworo ni rem ni ne moyalo apana ibiro neno Nyasaye ma jawiro Jehova ma jaduogo ka ji osea joka no chiemo manoyien Nyasaye moma to Kolosai cha wacho nang'o owacho niya ni norucho oko no kao dasta machalo kama kaeto okawo remo
kose kao remo to remo chama kurucho godo, urucho smia, urucho mane satano ndiko, nondiko nango, nija doho, manu kuong, nondiko nango, nija sigete, okuong, nondiko nango, nondiko deke birua, okuong, nondiko nango, nondiko ni kamora mora, mami, which quote, kanyo no rucho okoto, kuserucho, to kao loch, Mumbayo jo teko kaito sembo gira tiro komiogi with quote. Jo chinde te magija sibu. Kama gibedu magdalau magakwamo magaleo. Ne isomo yini certificate. Ileo janyombo onge. Yini diploma janyombo onge. Nyetendo taboru. Nyasaye do birogolo ni which quote. Ibiru neno kubirogolo ni which quote. Awacho kinda nuoyo. Nikati nyadundo mi ninu rikera tieng. Me you agora chini kenera tengi chalomka kiki manyere ya komara dano biku Nyasaye mondo wala Nyasaye sani budiambo ibiro neno kubiro timuni to kata ise chanori mawi quote tinde timo tije mane okisomo tich mora ber kati gomo na mandas kati some sawa kati tingo marungu edo udi gudhiambo sani ni mani tiji nini some sawa to somo kau tich mane okisomo momi uoru yuak to meru yuak nigeti kwamo ileo negi pesa oko Nyasaye ni tie manyalo loso gimarach mabed gima ber odhiambo sani Kachingo miwange, chingo sede, kamodio ninde. Majo chinde ko wuogi jiudi. Oya TV owe, odhio nindi oduogi, uwinjo ko dangni, yu chinde dangni kode. Awacho na wuo kodi kama intieno. Kame kwame, miwinjo ke kwamo. Application udhuru okdi. Winjo ko ala moko okdi. Nyakatenda manjoche yangu ne yudo tami. Moko be nyoche yudo de chiel. Kata tako mai. Winjo ko okdini. You are shut down. You are shut out. Gik boko okdini. Gik boko okdini. Gombo. Jomoko di tie magomba kune maginyalo dhiye sani. Mondo gidhi gilim yonge. Onge gidalagi. Onge gigwengi. Ni kata kuponi mano suchi ene dhohoni. Kawuono godhiambo di chienya Nyasaye manyalo loso yo. Obiro loso ni yo nikech nango. Obed nam kochung' e nyim Nyasaye. Nyasaye onge gi reverse gear. Mobiro manyo ni waywera de karombo mondo go ahead. Apana. Oriem na bade okono Musa. Ni winjo Musa chung' malo we ywak. Sani sa oromo mondo Nyasaye onere. Ang'o ma in gi lweti kanyo? To Musa kode ni mai manego. To Nyasaye kode chwadi. To damo bare diere. Nyathi Israel no wuotho kagima giwuotho nam. Winji awacho ni nango ni Nyasaye ni pie manyalo rucho gik maricho to ndiko gik mabeyo. Kama ne Satan donjo nigo ni unu leo, unu kwamo, unu jodhier, unu kuong'u odhi ndiko. Gwedhu, wari, opongi, ochangi, idhi ngima nyalodia. Apako Yesu ka Jehova. Duonge pak ginyalo giloyo giteko. Odogne. Kama Yesu kale. Yesu kamo kale. Maja D minus. Katibel maja D plus. Katibel maja class aboro. Nyasaye no. Hey. Obiro kalo kudi. Maji no war. Majo mane tagi go beno tuoni katija Illuminati. Ingene jodhogi, joma ne nyalo luongo ni jodin moro mane onge. Ni to jodho in kata kineno lemo maber. Jodho to tiende ne mor nade, jogo nigi jin. Iwinjo jolemo mathuro kama jomino wach, ma ng'ato mino wach to leo kwamo. Udin ne oko, odake oda panga, wawe kanyo nikech ang'ene dhi chwanyori chunyi thin. Chunyi who changes things. Teko ni pie. Awacho ni aneno ka network taga. Adwana lem kodi sani mapio. Kapok sa oromo. Kapok chako dito lal. Awacho ni He is God who is able to change things from their worst status and make them good and real
good, the real thing. Nyasaye nyalo timo. Iwinja, jatuo, ng'ama tuo. Kama teko manyau nitie mateko Nyasaye tiye. Kama nyau nitie mateko Nyasaye tiye. Bedang utini kawuono godhiambo. Bedang utini dala umiro uwe majo moko no lawi mano bayo tong bangi tong manungu mo kethore negi bayo bangi mage wacho ni ino kiduogi ino gi tich ma ine yode kati so mi graduate be wako guru mi chake no machielo nitie Nyasaye ma wego office nitie Nyasaye manyalo dhi kodi ka governor onyalo dhi kodi e national office onyalo dhi kodi nyaka loka onyalo dhi kodi onyalo muomo kodi obed nam onyalo muomo kodi obed aora onyalo kalo kodi obed kama daraja kethore en daraja onyalo muomo kodi Nyasaye no ang'e kako tiyo mi adwa na lam kodi Nyasaye maduong' to kiwinjo ka wache ni odhi ni aseta ma idwaro mondo wamede lamo kodi Nyasaye aseta kikili wi kodi ma ok igona sime nikech itiji matiyo adwa neno ni Nyasaye mondo konyi Nyasaye no kwa wuoyo kode nyako tim ono obiro timo makata tek makata yae miwangi kama intino mwande makama ikwame miwinjo ka lit kata karami kata kadho chunyi ka yema paro nitie kata ka wiye mopong iwacho ni wiya ni opong kadwa weche mang'eny itemo ni nindi mitieke ge panadol otamore michake mwonye ne Puriton onge Nyasaye no nitie manyalo timo ni gik mabeyo apako Yesu erokamano ruodho muma erokamano Nyasaye singruok Nyasaye maber malich Nyasaye bar ono donji kamoro ma dhano ok nyalo donje mondo ilochi kaka ni donje tie jodhoho manomol ka gige lweny molosi kama bor mane jogi kia Nyasaye itigi ng'ato godhiambo sani kata kuyom ni okia wuoyo kata onge gi lugha monyalo wacho kia Kiswahili to kia Kisungu to tik to dwaro Jehova donge dange timie ono kata onge gi sikul fees chunye chandore niko yaw sikul to bro dhi dang'o Nyasaye timie ono kata onge gi pesa modwa chulo go oto se leo dweche Jehova Nyasaye donge dange timie ono yawie yore ala yawie yore kaka yore nyalo yawe ine ming'eyo nikech Nyasaye manitie erokamano nikech Yesu noserucho gik ma Satan ne donjo dwago kokuodo wi Satan tho mane nego ji aoyae nokuodo kaka nokuodo wi korona modok gi lwete nono kama no ae mamoko modong matin to chieng' biro nego apako ima nyaka chieng' duogo dong ima nyaka chieng' nying Yesu Kristo Ruoth amen itudri kodwa mondo wamed lamo ni Nyasaye saidi Nyasaye mondo wuo kodi inbe e weche minyalo timo mag misango duogo dong ne Yesu amen.